vie county ma Kisumu nyako Ramogi jwang kanyo ira Easter Achieng. Kame bete lony mari e wechegi mag telo makare, orak mag tich, kachiel koda ka orak mar timo tich. Wacho ni mae gima kambi ka kambi nyalo bedo kata katimo. Wacho kanyo ni magi gigo monego bed ni atimo. Magi gik ma kambi dwaro. En ang'o manyalo timo mondo mi gigi duto chope yo moro makare. E kinde ma iwinjo kanyo ka jatend piny Kenya ne loso kachiel koda ka jalupne. Gimulo weche mathoth. Ang'ene wamulo weche moko bende ma wawinjo mbele kae e kinde mabiro e wechego mag uchumi. Okenge ma osego kachiel koda ka mago mag neno ni uchumi mar Kenya ochung' e yo makare. Bende iparo ni orak ni dhi kelo lokruok moro amora ne tend migepe kachiel koda ka jotelo moting'o migepe mopogore opogore. Mana kaka odiochieng' manyoro ne gibedo kata ka gigo e kog giketo kok gi orak machalo kama. Ma ok en telo mokwongo, en gima osetim kata sirkande mokalo. Asiro gima jatelo ma President Ruto owacho kendo timo nikech kotime to en ong'eye ni kowacho ga ne odhi timo gimoro to in his position kuonde mosibede to obotimo. To gima warango ni gini en gima nego otim nikech wayudo ka jok mano oyier mondo tim gik monego gitim go ok tim. E gin sani koro kata kiwacho ni gimiluongo gi dongere ni service delivery ok chop maber ni jopiny. Ningech ng'amuket kanyo kaka osewach gi jatelo mantie kodwa kaeni ok inyal bet ni ibet kanyo months adek to pod ikia kata gimitimo. To mano ng'iso ni kata ng'ama ntiere no nego bed ni ipuonjogi nikech jogi bende dhige gimoro miluongo ni School of Government. Ka gidhige School of Government ipuonjogi nyaka kaka nego bed ni gitiyo kuonde ma gintiere no. To gintiere nyaka gi jok matiyo e lugi monego bed ni konyogi nikech gik ma gitimo gin gik ma tayo tich. Mano ng'iso ni ntiere kaka gin gi chochni, ntiere kaka tiege gin gi rem, to mae ng'iso ni kaka bang' higa achiel ka pod in gi rem kamano to miyo gik ma jopiny nego yudgo kaka itayo nikech in gi dho ngere iluongo ni in key decision maker. Ka in key decision maker marango kaka gik moko timre kuonde mintiere to mano bet matek. Tiyudo ka jok moko bende wigi owil gi gima onego gitim kaka nyocha ne waneno ka jatelo ma en department moro to chako donje department moro moriembo ji gik mane waseneno ka wuok chon to mano ok part of contract mare. Mano ng'iso ni gigo bende wayudo chochni nikech ng'ato kadho mpaka mare ma gik monego bed ni otimo ok otim. To mano ok en mana atama malo mar national government. Bende warango ni nyaka piny ka county government service contracts bentiere. To wayudo ni kuonde ma service contracts ok rangi, ok ta maber. Tiyudo ka jok ma ntiere cabinet bende kata county governments bende moko bende chalo gikelo chochni mana kaka mag moko mantiere malogo. So mago bende wawacho ni ka service contracts okel ni job matiye public office e Kenya te to wabo yudo ka gik moko bolokre nikech e private sector service contract tiyo. Mako ok inyal tiyo to tijno rumoni nikech jok moko ntiere ma service contract ema miyo kaka bende chuldo ni bende nyaka bed nitiere. Human resource nitie gimiluongo ni performance indicator ni en ang'o mesetimo to kapok itimo gino ang'o pod ibet kanyo to ntiere jok moko mantiere gi kiwango maber ma ginyalo tiyo manego wenegi thuolo mondo giti. Erokamano. Kama intiere Easter ang'eni ilere e yo makare to nyaka sani bende iparo ni en gimoro madhi kelo pogruok